jodak ma Laikipia nyise ng'ur margi kit buya moro magalagala momakogi. Yien kata buya moro mar kudho sani koro kelo midhiero kod achiedh nade ne jodak ma Laikipia. Kudho no chwoyo dhok kendo nyuolo lemo ma kendo nego nyaka jamni mathoth. Ramogi jafumbo marwa Wycliffe kone kod ler ewi buya no. Ma en gwenge mana Ibunga e kaunti ma Laikipia. En mana ondamo mano kende gi kar rito le maduong' ma Laikipia ka chiayo lak ka gimanyo chiembgi mapile pile. Jodak to ywagore olal ma giyudo kokalo e tho mar jamni ma ikelo kod kit yien kata buya ma joluo dendo ni ongotho. Kit buya no mani kod kuthe gin giwegi gidendo ni matundai. Mana kaka jadung George Ole Sintorai lero, ongotho manitie kido mar kudho mabedo kumotuo ne ukel mokwongo gi jorochere moloyo igni 70 ma osekalo. Hiyo ilikuwa nilianza kuona mwaka wa 1959 na niliona kwa boma ya Dio. Ilikuwa wakati hiyo tulikuwa nasema watu weupe. Japith makinde malach no lero ni chon e kinde kech jodak makono ne chamo lemo ma kudho no nyuolo kane ok ging'eyo ni kinde manyime ne onyalo lokore wasigu margi. Sasa wakati nuku wameanza kuingia, hii matunda ikaanza kujaa kila mahali sasa. Na pole mpaka sasa ikawa imekuwa mingi sana. Jolo nyango nying buyano kaka opuntia stricta kagilero kaka kudho no kelo tho mag chiayo gino ma osebedo wich bar ne jodak makono. Cactus has 3 species. One is Opuntia stricta, the one that is more dominant here. Also have the we call it kurasi in our language, kurasi. This one now, but this one is a bit low in dominance. We also have another one called mkomboki. Eiga mar 2015, riwruok mochung' ne alwora Northern Rangelands Trust ne oyudo yo mar kedo kod midhiero no. Ne gichako chenro mar pidho kudni ma olosi e lab machamo mana Opuntia. Chenro no ne osir kod jodak makona ahinya to mine mane owuok oko e kedo kod tie mar yien no. For the longest time this Opuntia used to grow and we didn't have anything to feed on it. And now with time we were able to get cochineal that now attacks the Opuntia himself. It's been very easy for us to involve women because one, you find out even as you see today, women are readily available to work, and also they're very passionate towards this project. And the reason why they're very passionate towards this project is because when you talk of all this harmful effect, it has a direct impact on the women. Kudni no ma iluongo kaka cochineal iketo e bad yien ongotho e od pidho cham e yor nyasani motis ni greenhouse kuom jumbe 2. Bang'e ka kudni no osechako chamo bad yien no, to igolo bade kendo itero e yien ma pok kudni no omako mondo gilandre. Bang' kinde manok kudni no lak e kudho no duto kendo tuoyo yien no. Jata chenro ka Northern Rangelands Trust wacho ni kata gisetemo tieko kit kudho no, kony pod dwarore mar tieke chutho ni mar okaw thuolo mar lum kod oboke duto. Eradication of Opuntia needs a lot of efforts, and it needs efforts from everyone, not only from the community but also us as stakeholders. And I think if we only put more effort, we become more passionate, we own the project as people, as conservancy, and as also the people supporting these conservancies, then I think it's going to take us a short time, probably 2 years, and I think this Opuntia can be eradicated. Jodak mana Ibunga buogo dar e gwengego kaluwore kod midhiero ma Opuntia kelo negi ka sirikal podi kwayo mondo odonjre e wachno. Wycliffe, Ramogi TV.